Machiegni kendo piny owacho mar Manywanda kata Broad-Based ne ochuog dwe mar aboro higa mokalo bang' jatend piny William Ruto wuoyo sirkal mare kaluwore gi ng'anyo mag rowere mag Gen Z mar kwedo paro mar chik mar omenda ma higa 2024. E riwruok ma kamano duond bura ma ODM nomiyo sirkal mar Kenya Kwanza jolony 4 kaka jotend migepe ka ting' margi maduong' ne en kelo lokruok e tayo chenro mag sirkal kod chero uchumi. Jafwambo moro ma siasa Chris Owino obedo piny kod jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi mar menyo lokruok e migawo mar teko higa achiel nyaka nocham muma. Being appointed a cabinet secretary. James Opiyo Wandayi en achiel kuom jolony maduong' bura mar ODM ne otero ne jatend piny William Ruto mar reso yie mare kuom nimo kaluwore kod auka mag rowere mag Gen Z dwe mar 6 higa mokalo. Wandayi ne opod ne lemo mopugno mar teko kod mauta e pacho kae. Achiel kuom midhiero mapek mane okwako migawo mar teko ne en wichkuot maduong' mane piny Kenya yudo kinde ka kinde kaluwore kod lal mar stima nyaka e paw ndeke maduong' ma JKIA kuom seche 24. Higa achiel e apis gin lokruok mage ma Opiyo Wandayi osekelo e migawo mare. Wasego atwa malach. Mokwongo inyalo paro Chris ni kana donjo ofis higa mokalo ne wan kod chandruok maduong' ahinya e Kenya kaendi mar lal mar stima miluongo gi dho wagunda ni national outages. Ne en gima pek kabisa. Kendo nyalo paro chieng' manene abedo kod nyasi dalawa Sidindi Ugunja mane jatend piny obire. Chieng' no gotieno ne nitie lal mar stima manomako piny mangima, Kenya mangima. To wasegoyo atwa malach nikech wasetiyo machiegni ahinya kod jotijewa matiyo e kambi mar Kenya Power to kod ministry mamarani mondo wahakikisha ni wach mar lal mar stima odog piny. Kuma dire makende lal mar stima monywako Kenya mangima sani osedok piny kabisa. To kata ka nitie lal mar stima matimore kuonde opogore nikech mago to timorega kaluwore kod weche ma momiyo. To gima wasehakikisha en ni ka dipo ni stima nyalo lal kamoro amora kod gimoro amora momiyo to waduoko stima no mapiyo kaka nyalore. Thuolo machuok bang' mako wirwath e apisi mar Kawi Complex, Wandayi ne osingo mar thiedho tuo machielo ma osebedo ka tuoyo jo-Kenya matudo jo-Kenya kod stima. Ywak osebete ni moko kuom gwenge ma pacho kae nigi stima nyaka e kund dhok e kinde ma gwenge mamoko to neno mana stima e lek. For the first time wasekalo mark mar milion 10 kum ute ma osechuogi stima e Kenya mangima. Sani ute mosechuogi stima e Kenya kaendi en milion 10 gi 50,000 gi wiye. To kane ne donjo ofis nene en milion 9 gi karibu 1,600 gi wiye. Mano nyiso ni e higa achiel mokalo ni wasechuogo stima e mier mahawo kata machiegni romo gi milion 1. Gi sani endi koro wahawo mana tamalo 85 e wach mar jogo mose yudo stima e Kenya mangima. To en dwaro marwa ni kochopo higa mar 2030 to bed ni stima ka gwenge man kod stima to ywago deyo e wi lal mar stima kinde ka kinde. Samoro no weni wan kod dag stima o dag mach miluongo ni hydro power plant e Sondu kanyo mane oger kod support mo kuom jo Japan. Dag mach ma Sondu no golo karibu megawatts 60. To kinde makalo gi ande turbine moro achiel kuom gi nyocho obedo ka okethore. Kana donjo ofis na doko okethore mach mane wuok Sondu kanyo ne na megawatts per day kende. Koro nyo asetumo matek ma walose ma kochakre dwe manyien wadhi yudo mach maromo 60 megawatts kuok Sondu. Wadhi konyo thurwa kabisa. To maduong' ahinya wan kod bende dag mach piny kanyo mas luongo Sangoro
mabende golo megawatts karibu 22. Okay? Koro gima duong' ahinya en ni mondo watim maintenance mar Sondu kod Sangoro hydropower plants mondo gibed shape malong'o madhi konyo gwenge ma Thurwa. To kuma diere makende en ni wasekato malach kendo wakwayo jopiny jodalawa mondo gimed mana siro sirikal, gimed siro riwruok mani kind jakom Raila Amolo Odinga kod President Ruto. Wandai bende osungo kenge ma sirikal kod migawo mare oseketo e golo ne jokenya osigo mapek ewi nengo mamalo mar mauta. Wasego atwa malach ahinya kendo onge chieng' ma inyalo dhi e petrol station to miti koso mafuta mora mora. E pinjewa mang'eny Afrika kaendi kata mana manjole bambagi, ndalo mang'eny kiwuotho kuondego to ineno ka ji opango lain, weg mtokni, weg apiko oriede lain manyo mafuta. Problem kata matin moko nyalo rido nyaka odiochieng' mangima to koso mako yudo mafuta kata lita achiel. Koro nyaka wachiw poch gi pak ni piny owacho mar Kenya kuom tema matek mondo hakikisha ni mafuta yudore saa asaya kona duto ma Kenya. To mar ariyo, nengo mar mafuta kochakre dwe mar 8 higa mokalo nyaka sani, mano higa achiel, osebedo kadok piny. Mak mana dwe mokalo ni, dwe maenda okalo ma dwe mar 7 ema yande nengo no odhi malo. To yande odhi malo kalure kod weche matimore e pinje ma mafuta wuokie. Inyalo paro Chris, yande lwenye nitie mapek ahinya e kind jo-Israel to kod Iran. Marik mani Iran loro ndara kata kanal gi dho Kisungu mani nam ma mafuta luwo kabiro Thurwa kaendi. To hamaber kane jo Amerika odonje wachno ne lweny norumo. To an gadiera ni ka oku wabedo kod tulo moro amora malich ahinya oko kuonde mafuta wuokie e dweche mabiro giendi, to nengo mafuta pod dhi medo dok piny, mana kando dok piny. Kata odoko ni sirikal mar broad-based osebedo kayudo seyo mathoth, Wandai ojiwo oganda Luo mondo de mana nyuok nikech olemo ma milimili kendo mayom biro e ndalo manyime. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jopur Nyang'e kaunti ma Migori sani osechako kwano lal bang' nyinge gi manosebeti jwang' e puothe kaluwore koda ng'anyo mar jotich ma kambi